Weche hera omiyo nyamiyo moro onego nyawadgi bang' fwenyo ni ne nigi ng'iyo mar hera gi chuore e kar dak ma Nyamasaria, kaunti ma Kisumu. Wach ma kamano weyo oganda makono gi buok mathoth kaachiel gi lit, mana kaka ileronwa gi ripota marwa Millicent Adhiambo. E kar dak ma Nyamasaria mayudore sub kaunti ma Kisumu East, machiegni kar chung' jo apiko ma Bata Toast, gima nochakore ka gwandruok matin nolokore masira mar tho ka nyamiyo moro nochuo gi pala ma ochweyo wito ngimane. Joneno pimo gi chuny lit ler matut e wi achich mar nekno ka giumnono e wi maundu makama. Nobiro e bed kama mamano tiye to ne gichako dondore mana matin. Koro kuom dondruok ni onge ng'ama nong'eyo gima nyalo timore bang' kane gidondore. Ang'eyo kod skari kanyo endo mawek uso kae. Koro an ka winjo ni nek moro timore Bata Toast e tienda ka ta wuok mondo mi abia tim confirmation. Ang'e ni to en ng'a kata samoro en ng'ama ng'eyo. Koro kabiro ma confirm tayudo mana ni en ng'ama no uso na sare. Achichno mane oyangi kaka Rosemary Achieng' ne omonjo Brenda Wuor Magak ma jahigni 30 ma wachore ni ne ni kod ng'iyo mar hera gi chuore John Aima. Joneno wacho ni Rosemary nochuo Brenda gi pala nyadiriyo kane pok okaw aputh njiri kendo lal meru e mudho. To winjo bana ka mama mo gichungo charengo kabiro ni konya uru ng'ato nega, to king'iyo ng'ama nege ok ginyal neno, ok gine ng'ama nege. To jema jafrut waneno ka jafrut omako wiye ma uso kanyo omako wiye. Kwang'iyo ja M-Pesa bende waneno kogo chonge piny. Koro kidhi ng'iye teno ka remo bubni ka freji ka kuome. En gima lit kabisa. Gin gik matimore kaluo kaendi ma gichalo gik moko manoir. Kaluore kod joneno, obila ne ochope kar masirano mane otimore otieno kar saa 3:40 kendo yudo Brenda konindo remo motiap e lowo e genga paya kama ne gigole kilawo kode thieth. Kata kamano, kuom hawi marach chunye ne ochot kapok ochop kode e od thieth. Koro make mondo mi olaw kode osiptal, to gichopo kode ka to koro konyal nyalo kanya ma koro gore piny to chako yweyo, to kogamo yodi dek te kaka no dhi ogolo lewe ok mane kaka no sim. Kineno ok nyalre, ok ochuno ni nyaka ineg wadu, inyalo wuok tidhi pango odi. Litna ka Brenda we nyithindo matindo, mon ma Nyamasaria umbe dimbre uru, ok ber koro. Nono bende yango ni weche osebedo katedore e kind mine ariyogo. Bang' yande, achichno ne fwenyo ni chuore dhi oko mar keny. Bende giyango ni ma okethuolo mokwongo ma gwandruok oseneno e kind minego, ma koro gikone to ne okelo tho mar achiel kuomgi. En ng'ama nosedar kamano wiye ka. Nyocha odhi e bathe kacha. Koro kanodhi kacha to gimoro achiel, wach chode gi niendi emomiyo koro ne kelo thone. Kata chieng' moro mama ni nobiro to yudo ka jogi ni kaeri, jogi ne makore marach ma nowang'o i mamani. Mamani nomanya kapala chieng' ne lwete ka noda chuo nyako ni. Mangiso ne en gima nosebedo ka litne. Gini ok otimore ni nitie dhako mane onge chuore ka kuna. En gi rabuonde ma jaode to no ka rabuond wargi maber ne. Koro mare to weyo wang'e kendo. En gima lit mok wanyal yie. Kata kamano, John Aima, dichuo mane ilaro ni to pok ogolo duonde e wi wachno. Ka jodak to koro dong' gi penjo mathoth moting'o bidhruok e keny to kod fuok ma masira makamagi weyo e familia ahinya to kotenore kod ngima nyithindo. Chiero mama nobiro ka gi nyathi nochung' ka ng'iyo wuon kobindo bedo kaendi, nyathi pi wang'e chwer mono peno mera John be wi ler bwana. Nobedo walit ma seriously. Dako dichuo in bende kidwa go piny ting'i odi. Wewe go piny tu wani koro pango wakano laso wiyu molo kata nyithindu. E sama obila mag okwach kich medo rido apedha mar ndhiyo achijno, ringre Brenda okane kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kuma irito timne bero. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyamasaria, Kisumu County.